Geno mara nirio makare nyakoronga juang tarika par dwe maradik ganario prario koda bich machiegni chenro eno imore Ramogi TV waikoni weche manyien. Odiochieng'no mabende jatend piny Kenya William Ruto timo limbe kaunti ma Nairobi kama bendo limo Kamukunji gi Eastleigh wantiere kod kuku mar wachno kotende kod mago manotucho nyakoronga juang kabende mago motendre kod koth mapek ma osebedo kachwe pacho ka sani osechako kelo midhiere gwenge manyandiwa ka kuondego mitime ohala no obedo kod midhiero. Wami ler mar wachno kaka pile aroko pachi live mar ote machuo kari adek auchiel no kabende wantie live e Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Pachiegni magi thuond weche. Serikal koro chung' motegno ni kar romo ma Bomas of Kenya poko usi kaka iwacho gimane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe kuonde dak ma Eastleigh kod Kamukunji kama ochiwe singo kaka yweyo aora ma Nairobi River kod ratiro mar yudo opande. Midhiero mag koth kod yamo osechako neno ka senta manyandiwa johala kono lal bang' yamo walo wi udi. Machiegni nyakoronga juang jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare mokwongo e kaunti ma Nairobi bang' bedo gi ogirimiti kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Ruto tele chenro mag yango gedo mag kuonde tiegruok kaka mago ma Kamukunji kod udi manego gi oyweyo. Jafwambo mar Walter Nyambagalero nwacho jatelo no nyono piny ni Kenya onge thuolo mar akwede mag dhoudi kendo opuo winjruok mare gi Raila Amolo Odinga. Bang' nyasi mar bedo ogirimiti kod ogai mar ODM Raila Odinga kod ogai mar UDA ma en jatend piny William Ruto e kar bago rombe ma KCC Nairobi juma mokalo. Jatend piny William Ruto ochako thinyore kar dak ma Eastleigh ma Kamukunji ka orwake kod sironyo matamre gi nono. Ruto okodeko mar tiyo kod thuolono mar godebe e mosruok mare kod Raila. Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja. Sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Ili nchi yetu ipate maendeleo, lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Tunaunga mkono muungano wa Kenya. Rais ameshikana na viongozi wote. Ruto maneo ten kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jalup jatend piny Kithure Kindiki, e kinde jotelo mamoko bende oyaro kapu mar dongruok moting'o gedo mar kar tiegruok ma Kamukunji. Jatelo no bende obawo wang'e gedo mar kar chiro ma Bangkok bende en kar chung' od bura ma Kamukunji. Tunataka wanafunzi 2,000 zaidi waingie kwa hii college. Hii college tutawapatia milioni 50 ingine, tujenge college ya electrical, tujenge college ya building technology na tujenge college ya automotive technology. Ruto okoni sirikande omako motegno chenro mar bero lwasi e kendo sani aora ma Nairobi idwa ywe maler kopanga. Na hii muradi ni mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi, vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Okoni rowere maromo 40,000 yudo tije chenro mar gedo mag ute manengogi osiepo fuko. Jatelo no okoni Nairobi biro bedo maber ka Judea. Sheria za Kenya Urban Areas and Cities Act Section 6 inasema kwamba capital city ya Kenya ambayo ni Nairobi lazima iwe na kushirikiana na national government. Hii mradi italeta kazi kwa vijana wetu, itasafisha mji wetu na pia manyumba tutapata Nairobi hii. Na vile vile Nairobi ni capital city ya mazingira, ya UNEP,
ya United Nations ya Habitat katika mji wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Jatend piny William Ruto chakolore kaunti ma Nairobi kaka chiel kuom yore mag jiwo jogo masere lwedo e kamongere kaka kamodinga nie kod mbi. Ruto biro lore kanyange mar neno ni oyudo sir motegno motelo ne yiero melo 2027. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kamkunji, Nairobi. Jatelo mawuok e dhood Abagusi kotelne kod jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba olose wi koko manyogo e paw tuke mag Gusii Stadium kama Raila Amolo Odinga nitiere. Jotelo go kwa Oganda mondo ochiw luor mowinjore ne jotelo bende gimedo jiwo kwe e tong' mar Kenya gi Trans Nzoia kama tulo osebedo kadhi nyime. What happened yesterday had nothing to do. I respect Mzee Raila. I disagree with him variously and severally on various issues, but my style of politics doesn't make me look for resources and time and money to plan how to heckle anybody. The members of this team also felt that we need to find a bearing within the broad-based government, because now, of course, it's now common knowledge that the broad-based government has been brought forth together by two party leaders, the ODM and the UDA, and now we need to fit within that structure for the betterment of our people. Recognizing the need for wider engagements, the meeting resolved to organize the broader leaders' retreat in April 2025 to delve deeper into these issues, strategize and forge a partnership that will truly unlock the full potential of our region. Piny owacho okalo kuom migao mochung'ne kuonde hembko chiwo ler ewi weche ma osebedo kailieko gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni kar bagoromo mar Bomas of Kenya oseusi ne jal moro ma japiny Turkey. E oboke mare kawuono, jagoro mongere migao no Umi Bashir oyango ni kar romo noket winjruok mar bero go higni 10 mokadho kaka yor kete obed kanyo ma mbele nyalo lombo wang' oganda kendo nyalo ywa welo kendo kelo yuto ne oganda jo Kenya. Komedo ni chenro makamano noketie kogno e bura mangala Gachagua wuon noyuoroe. E duoko mare, piny owacho kokalo kuom migao mar hembko olero ni kar romo ma Bomas of Kenya pok ousi ne ng'ata. Kokalo kuom jagoro mongere migao no Umi Bashir olero ni kar romo no osebed ka iketo chenro mare mar bere kuom higni 10 mokalo katend Kenya Kwanza to noketo mana koke mar chako chenro no e romo kata Gachagua wuon ne nitiere. Kanowuoyo e kaunti ma Kajiado Jumapil, Gachagua nyolieko ni en kende en mano tamore uso mar kar romo no e kinde mano opedho wach ne romo no kelo kanyakla jotend migepe kanyakla gi jatend piny. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeuziwa, ikiletwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Kata kamano, jota tudruok mag sirikal onyiero wechego kaitudo Gachagua gi wacho miriambo ni mar milome mane sirikal ogolo tarik 8 dwe mar 8 2023 ne olero ne jo Kenya ni duol mar jotend migepe ne oyiere kanyakla ka Gachagua wuon ne nitiere romono. Milome no ne lero chenro mag duso ka romono mar kete rang'iny manyasani. Barup migao matao hembko lero e kar romono igeto dusi mar ywayo welo kod ohala kaka yor kelo yuto ne piny Kenya ka bende chan ket kuonde romo mag nyadhi e iye. Bende olero ni kar romono ma Bomas of Kenya biro dong' mwandu piny Kenya kata mana bang' duse kendo en kama noger ne nyiso kido kod timbe mag oganda jo Kenya e higa 1971. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kawuono limo MCA ma kaunti ma Wajir manyo owe thuolo bang' kanoteke dweche bura mokadho. Yusuf Ahmed Hussein ma osebedo kayudo thieth e osiptal ma Nairobi nyori podi olandre ni oyude bang' kanondhiye kendo nono malong'o ewi joma nondhiye pok ogol. Kalonzo kod jotelo moko medo seyo sirikal ewi arita ka gikwedo teko mar oganda ma osebedo kadhi nyime thur kae. We join fellow Kenyans in thanking God for sparing his life. He has spent the last 6 months in unlawful custody. In fact, there are people who go through
no more trials, and they get sentenced. Get sentenced to 6 months in prison. He has spent 6 months in prison without any lawful cause. As Mheshimiwa Yusuf lies in his bed here, receiving medical attention, he is abductor-in-chief because this is a state matter. And the commander-in-chief is none other than William Ruto. His own minister has told us, J.B. Muturi, when his son was abducted and he went everywhere, the way Yusuf's family has gone, it only took one call from William Ruto for his son to be released. Kapadong mago mag siasa tendun bura mar UDA Holando yiero mag koro gwenge counties 22 mapacho ka mochan bag tarik 11 kod 12 dwe mar Ang'wen. Kutane kod jakom madon bura no Cecil Mbarire. Gikone giseko gi tayo chenro maromo gana par mar neno ni yiero makamano ota e yor demokrasia. County ma Siaya, Migori, Kisumu kod Kisii gin moko kuom counties mabende yiero makamano biro timore. The National Steering Committee, together with the National Elections Board, have today met to deliberate on the upcoming Phase 2 of the UDA grassroots elections. The UDA has so far successfully conducted the elections in 5 counties. The UDA party is excited to announce the upcoming grassroots elections scheduled for the April 11th and 12th of 2025 across 22 counties. Kwa ya mago siasa nyakura mgajiwanga teri nyaka Multimedia University kama ubila ekardak Lang'ata no yodrek kama tek kinde mane gira kore gi jopuonjre mbaleny ma Multimedia mano bago ng'anyo kaluwore kod rach mar arita ya alwora mar tiegruok no chuno bila mondo mi oti koriro malongo wang' mar gawo jopuonjre mane dwa ng'eyo kaka japuonjre moro kwany ka otho e apaya makalo hedho tiegruok mar gino. Jafo mar Eric Owenga ntiere kod ler. Chakre saa 4 okinyi wuok tich, paya ma Magadi mochomo Rongai ne okalre e yo mayot. Obila gi jopuonjre ma mbalariany ma Multimedia ne pimore teko kendo ne en kedo matek. Obila kaka pile ne tiyo kod iro malungo wang' ka jopuonjre to nomako kite kendo ne gikworo ne obila. Ne en ng'wech mana ka guok gi apuoyo ka jopuonjre ne yuago rach mar arita. And we want justice for him. Like we want the answers what happened, because answers zenye anatuambia hatazieleweki. Tuliambiwa ni hit and run, but when we went to the scene hakuwa na damu. So is either he was killed somewhere, speculation, then akadropiwa hapo. There was no blood at all. Leo imeacha kozi ya boys mwenye aliuliwa. Now of which sisi tunataka clarifications, nothing more. There was no blood. So we can't believe that it was an accident, yet we're not sure, we've not seen any blood. He's saying that it was an hit and run, and yet we don't have any evidence. Mokwongo, jopuonjre ne ogeng'o apaya no gino mane oketo wuotho bedo matek kuom thuolo malach. Moko nyamburko ne gomo dok chien ka giluoro ni geche magi ne nyalo banji. Jopuonjre gi ne sundo ng'eyo gima ne dikel tho mar japuonjre kae mabende ne hike mar 2. Kagiwacho ni kuom thuolo malach gisobedo kagikale matek ahinya to e lwet jonjore. Cause hapa Bangladesh, this premises kutoka kwa chuo mpaka yesterday, so majorly people were staying outside. So you safe. Hapo ukianza kwa gate hadi ufike Masai Lodge, it is very dangerous. You can't pass through that place during the night from 7 because the attacks there, unafika unapata umenyang'anywa simu yako, umenyang'anywa pesa, and then it is gone. Maybe you injured. So we want at least they deploy for us police officers who will be at least watakuwa wanapita at least they ensure security onto us. Kata kamano tendo bila Lang'ata no kwedo weche mag jopuonjre ni arita rach kowacho ni gima ne okelo tho mar japuonjre ma ong'ere kaka Lamek Mwangi ne en masira mar apaya. But then jana early in the morning around 4 kulikuwa na accident, a hit and run pale kwa ule mlima pale. It involved a student, a second year student. It was attended to. Unfortunately, the student had succumbed. Our students, most of the time wanangojea kitu kidogo tu, it triggers them wakuje kufunga barabara. Kuom thuolo malach, chenro ne ochung' duto e mbalariany no kendo jopuonjre go ne oketho nyaka moko kuom mwandu mag skul ka gisiemo kata tend mbalariany no
kuom koso winjo kwayo margi kinde ka kinde. Dwaro mar obila maduong' kinde no ne en tamo jopuonjrego chopo e apaya kama ne giikore mar loro ne geche. Kuom thuolo maseche 6 mokalo, weg nyamburko e apaya ma gadi ka anoidre kama tek mokalo tok jopuonjre ma mbalariany ma multimedia kod obila rakre mokalo kinde ng'anyo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Lit kod kuyo kwako gweng' ma Luanda sub location ma Moi's Bridge mayudre County ma Kakamega tok ji ariyo chwadgi magina kinde lweny manomuoche kindo obila kod jopiny manegi owang'. Jodak makono lero ni jaduong' gweng' makono nomonjo dichuo moro kendo we genyruok magikone nokelo tho mare. Kaluwore gi masira makamano, jopiny manegi ich wang' nomonjo dala jaduong'no kendo tie mach ka giwang'o udi adek. Familia jagono koro dwaro ratiro kaluwore gi nek mar wuodgi magiwacho ni nyo onge e ng'anyo makamano. Chanzo cha hii mambo yote ilikuwa ni kifo cha kijana huyo ambaye anaitwa Sidney Lihanda, ambaye alikuja kukorofishana na mzee hapa kwa hili boma. Ilishuhudia umati wa watu wengi wakiwa na misoso na polisi. Polisi ikiwa imemsulia mzee kumprotect na familia yake, na hiyo furuku haikuisha, ilizidi kukua nyingi. Sasa mimi nafanya kazi. Sara akanipigia simu akaniambia, usikuje kona huko sio kuzuri, usikuje kona. Sasa mimi nafanya kazi, ndugu yangu akakuja akaniita, anaitwa Tito. Atiende kuja koone, sikwenda kwanza, nikadhani maybe ananitia siji vitu gani. Boina akakuja akaniambia, wewe bibi yako amekufa. Mimi nataka haki itendeke. Mtoto wetu hawana wazazi peke yao. Jatend migao mararita Kipchumba Murkomen ogolo chik mondo mi mak jogo man kod gilweny e gwenge mantie tong' ma Transmara kod Kisii. Murkomen owacho ma irumo mobedo gi jotelo mawuok e gwengego ma lweny osebedo katimore. Romono bagi Nairobi, ako machielo jotelo mamoko mawuok Transmara kod Kisii bende nobago romo e tong'no e gweng' ma Kiango malalruok e wi yore mag tieko tulo makamano. Nyaka sani ng'anyo ng'at achiel osemaki kendo itimone nonro e wi lweny makamano. Inaonekana ni kama hii vita sio vita ya kawaida. Hii ni vita ambaye imepangwa kutoka juu mpaka imefikia sasa tunapigana sisi hapa maskini. Hata chanzo hata sisi tunashindwa kitu tunafikania. Hakuna kitu tunafikania na hao ng'ombe ilivyo huko mbali hapa kwetu. Sasa tunashindwa kitu tunafikania na hao. Sasa sasa tunashangaa sana ng'ombe anakuja toa vita na sisi waseo ya boda tuko tukichukulia mambo kama hiyo mpaka fite kaje kuingia. Hapo nikiongea hapa mbele ninachangwa sema ni nini inafanyika na tuna utaratibu ya kutosha. Amechomwa mamewa kila kona. Na hiyo mewa ni yetu yote na Wakisii. Kwa hivyo tangu hiyo ng'ombe ilirudi tunashangaa. Vita bado tu inaendelea. Tumetuma askari wa kutosha na nitakutana na viongozi wa Kisii, wale wa Bomet, wale wa pale Narok. Daka na paga biro bang Sadek Marotieno chendo eno imorero kamano kumedo kete mana Karamogi TV wakaw yo mokwongo karakamana singo ka opacha eno ka otis nyakwar nyawadi wacho ni entie sindo mwalo karakamano mor kabisa wacho ni sani gima more mogike ni ok wachak wadogi ndara wacho ni sani wani ya sirikal full wadwa neno ng'ama nyalo luongo ng'anyo ka baba osebedo katimo matimre. Haya, Walter Ochieng wacho ni ji mane paro ni gibiro tiyo gi oganda Luo e chopo dwachi giwegi obakidie Luanda. Kairo wacho ni Ramogi TV ka en gi dhogoro Nairobi. Ote machielo kanyo or kanyo gi Alan Woodmilly. Alan wacho kacha ni entiere kodwa e chenro iluongo no nyango Alan Wood nyago par. Wacho ni ok wachak wadogi ndara. Wani ndara sani
Ruto ok chung ewi gari kowuoyo sani odich. Haya, eno bende ote kanyo mar MC Jose wacho ni Nyakach hoja gichopo ne omwa kare ahinya kato upia jachuma wacho kacha upija wacho ni en Nyamasaria kod minode ma Brighton denomolo yuto gintie kodwa. Owacho kanyo ni weche duto Gachagua wek tugo kod wi oganda jo Kenya. Upecho ni to nomie pesa di mondo mi owach wechego. Morris Kisera wacho ni entie Suna Wasweta kato Wino Wilson nitiere kodwa Kawaya Lol Gorian eno bende ote kanyo mar Lola Junior Kaden Dirubi Orphanage Nyakach wacho no sedonjo kaka pile e chendo ni mar Oyimore. Eno bende Councilor Isdori Komolo mar Kabuoch Ndhewa wacho kacha ni Ramogi TV Leradua kaito wacho ni nyaka choponegi nyaka Ndhewa kono kwani gitigi jotigi koth e yor pur kod modho to walosa wageng thoe mag chayo auri kod ola mamol kaito wacho ni gengo masira ber moloyo yuaga nge watanguru kabisa kidigi amede koth chwelo kamanya councilor meno kanyo ote mara Kauli Bernard kantiere Migori County wacho ni jotende jo Kisii otio maber mar kwa ngwone baba ne koko manoti more Kisii Stadium nikech wacho ni baba en mana chiel kende mwami oluora ahinya mano kanyo Kauli to kama na ahinya Sergeant eno chiengo mwa mar Kisumu County wacho ni omora ahinya go Imore weche chopone yo manimba eno bende kanyo ute mano mo ore gi Samuel Owida Samuel wacho kacha ni entiere kodwa kama wacho ni jatan piny kawuono gonyo ogonyon chopo Nairobi Nairobi owuok kar rombgi kaito wacho ni kata governor ma Nairobi kawuono chunye wetendo die momiyo gi thuolo gidhial mar gidhialo gie boma aya ndiko dholuo chando thoth gande ro kama na hinyo yo matin ma eno Imore kikidhi abor nyakora mo jonga dogi mathoth mara mugitiri. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kano nyakoro mga juangero kamano kuom medo kete Ramogi TV. Lakteche ma kaunti osiptende mag sirikal ma Nairobi obago ng'anyo ka giywago deko mar osara. Gino makoro chenro mag thieth e kaunti no. Lakteche go ywak ni kaunti ma Nairobi ok medgi ngas mar tije. Kaunti no rem ng'iyo makare ngimagi kod alwora ma gitiye kind ywak mamoko. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Bangkoth duongo boma ma Nairobi otieno tulu, e chuny boma ma Nairobi mong'ere kaka Central Business District kata CBD, lakteche
Koti Marachar kod Othothorio. To nikech ang'o? Tunasema tulipe, ndio maana tunasema tulipe. Lakteche giwacho ni tend kaunti ma Nairobi osebedo kariembo moko kuomgi e tich ma ok oluw chik makare mar riembo ng'ato e tich, remiyogi osara e kinde mane giwinjore, kaachiel kod rem chopo omenda ming'adogi e bengi kama onego chopgie. Imagine waking up and getting a dismissal letter without any protocols followed, without even a show cause letter, without even any warning letter. And then we have issues of promotions. Doctors were meant to be promoted since 2023. There was a budget for the same. Unfortunately, that has not happened, and we are in 2025. We are being told to wait for the next financial year, which is 2026-2027. How are we meant to survive? With the inflation of everything around us, now we have SHA, we have house levy, we have everything. Our salaries are being deducted left, right, and center. Bende, giwacho ni kata obedo ni ng'anyo mar lakteche kao kinde, ok gibiro weyo ng'anyo margi nyaka chop tend kaunti ma Nairobi winj ywak margi kendo ket ywakgi e tim. Sometimes they think we are joking. You see, as doctors, we only go on strike once because we know our strikes are not a joke. Patients' lives are at risk. We only go for strike like once in 5 years, sometimes even 10 years, because we don't like doing it. So please, Nairobi County Government, we are glad that at last you've taken the seriousness of cleaning garbage in this city. But you're forgetting one serious garbage, the garbage of not taking healthcare seriously. Magi duto timore e kinde ma jochiw thieth e bwo riwruok mar clinical officers bende nitiere ng'anyo jumbgi mar adek, gino maketo ngima oganda matuo mamanyo thieth e osiptende mag piny owacho e andaki. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mwandu manengone pok oyangi oketho kata okethore kokale kodhiamo. Kar ohala manyandiwa, skunde kod udi moko mantie Suba South e kaunti ma Homa Bay bende okethore. Auka magerno nowalo wi tat klese ariyo e skund primar ma Kikubi kendo oweyo ka jopuonjre mag jograde mar 9 dong' ma onge kama ginyalo some. Apis kuno kod chope ma jopuonjre konyorego bende ne yamo walo. Ka skunde ji giwegi ma St. George Junior bende yamo nowalo wi tat klese 6 gino manorocho chenro mag somo e skunno. E katimo ohala manyandiwa, ute madirom 100 mag ohala kod maji opango bende ne yamo moko. Jodak e gweng' mag Modi e sub-county Manyatike ywago rach mar apeyni e gweng'no. Ka koro gidwaro mondo mi piny owacho mamalo kod mano mar county okonygi e loso apeyni. Giluwo ni kethruok mar apeyni rocho chenro magi mag ohala kod weche wuoth kendo ma koro thiro dongruok e sub-county Manyatike. Jafwambo Jo Juma ne giler koa e kaunti ya Migori. Gimiluongo ni maendeleo onge manyalo timore yue matimo gimoro amora, obed sikul, obed osiptal. Yorni to koro wasego koko matinde waol. Apaya mowuok Nyakwiri nyaka Luanda, men badh apaya ma igero kod piny wach mamalo, matudo Masara kaachiel kod Sori, magedo mare osekwamo kuom higni mathoth. En achiel kuom mago majdegwego mag Modi koro ywago ni okalre. Mine wama bende dwadhi nyuol. Inyalo ka dhako kaka ne piyo imone, dhako nyuol e tie togo. Olosnwa kata mana kinyalo kata mana pawach yoni wasego e wi mwaol. Kata ben jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mar gwenge mag Nyatike e dwe mar 8 mar higa mag 2014 ne osingo ni apaya ni dhi tiek losi machiegni. Jodak mamori wach ni apaya ni gedo mare koro ok dhi nyime. Jodak Modi gi kawo tele kod Alphonse Moth wach rach mar apeyni e gwengego osethiro chenrogo mag wuoth mago mag somo kaachiel kod mamoko. Kochakore gi Odanya nyaka Kolang'o. Yo en bugo makata mtoka mok nyalo kata ja pikipiki owuon ok nyalo ka koth ochwe kata ja tielo in owuon ikier mok nyal kata mana luwo yono. Wakwayo kony gweng'wa ka jotendwa oluore gi jomoko ma jochiemo musiko mane iber ng'ama dhi timo ni kama onge jopiny matimo gimoro kiloso ber ni to jopiny dhi neno ni iber. Giwach ni kata yorego mag yudo thieth bende ok osebedo mayot nikech giyudo pek e chwalo jotuo osiptende nikech rach mar apaya. Wan ka gi kwere gi de kwara ni kata kaka udwadhi chamo misara adire misachu gi ok onyal dhi nikech ndara to wan gi jotelo. Wan karwa ka sani dhako madwa nyuol to gi yuka
nikech ok onyal nyuol. Jodagi modi ywak ni piny owacho mamalo kod mano mar kaunti osejwang'ogi e wechego mag apaya. Wan waonge ndara. Ei Modi, chakre Modi, from Modi to Luanda nyaka Nyakweri. Waonge gimiluongo ni yo. Ma wan wachalo jok mano nyume bugo. Wan no nyumwa bugo mano kong'e ni wan jopiny. Kendo nwago ombulu ne jatelo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonjre mane ok oyudo grade materogi mbalariany e penj mar klas 12 ma higa mokalo e counties ma Kaluo jiwo mondo mi ochak oro kwayo margi kuonde tiegruok mar tije lwedo ma ginyalo yude lony mabiro konyogi e ngimagi. Tend kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore counties ma Kaluo koni kuonde tiegruok ma gin go ne ko thuolo makare mar chiwo tiegruok ne jopuonjre mane ok oyudo grade mar mbalariany ma ginyalo yudo tiegruok malong'o. Tend kuonde tiegruok mag tije lwedo go wacho ni sirikal sani oketo maino e bero kuonde tiegruok ma kamago ka koro gidwaro mondo mi rawere lony manyalo konyogi e chugo thuolo mag tije kendgi giwegi bang' tieko tiegruok maggi. For all the young students who cleared Form 4 last year, all those who are at home and they are not engaged in any employment, they are not in education, we want them here. We have the facilities and we are training very well. We have state-of-the-art equipment. We have this other extracurricular activity like drama. Waketo a lot of effort. Mondo gin bende, other than bedo nini welder, in just steamer, in ja automotive, kapok iyudo mar automotive no kata bang'e kisetiyo kech joma sani owero wachno ni side hustle. Koro ewa kwayo nyithindo mano timo Form 4 giduto te giyud thuolo kaka gibiro. Wakwayo the chiefs, wakwayo the councillors ni mondo gichok nyithindo, ka gisechoko nyithindo kuonde ma gintie wabiro biro mondo wamigi admission kuondego. Creative arts in general are very, very important. So those who have developed these creative talents can look for ways of monetizing them and making a living out of their talents. Wabumio jowelo mang'eny biro Nyanza. Namba 2 wayudo gimoro medre ofuku. Tiji medo gimoro kaachiel gi michni mar wer gi thum gitimo timbe mag miyo ji nyiero be miyo i pesa ofuku. Wang'eni nyathi man ndalo moko e sekondari iluongo ni Tonglo no nyingo dhi malainya nikech ni talanta. Duol mochung' ne go pi e puothe pacho kae, National Irrigation Authority ochwalo masinde mag keyo pi maromo 2 e gwenge ma Ahero mar kony midhiero mar oula kod pur mabiro ndalo achiel kende bang' koth chako chwe pacho kae bang' duol makoro chal ma kor lwasi diero gwenge ma Kaluo mar yudo koth mapek. Reporter marwa David Abonyo tere kod ler. En fuong'ruok ne jodak ma Ahero kod West Kano ne midhiero mar ohula bang' yudo masinde mabiro konyogi e kedo gi midhiero no. Kane oloso bang' chwalo masinde ma kamago e stesend keyo pi ma Ahero, maneja mar duol ma ochung' ne keyo pi e puothe mag gwenge ma Himbo Kennedy Ouma olero ber ma jopiny dhi yudo. West Kano has 2,300 acres, but for the last around 5 years, we have only been able to crop a maximum of about 1,500. The other acre we have not been able to crop because when we experience floods, those lower blocks, they get flooded, and now water getting out of the field is a problem. Bende omedo ni masinde ma kamago biro konyo jopur mag ochele kendo jiwo yuto margi. This pump will be able to address the challenge of water in the station, and farmers will be able to crop 2 seasons in this year, in one financial year. And we expect that in one season, farmers will be able to get close to about 7,000 tons of paddy. Korka korgi to jodak makono to opuoyo okang' makamano ka giwacho ni masinde makamago biro konyogi kendo bero chenro mag pur mag ochele. Ahero irrigation scheme ni kod extension moko mang'eny masani omiyo pi. E ng'eya ka nitiere Kobongo irrigation scheme ma bende biro tiyo gi the same pump. Wan gi Mbega, wan gi Kasiru Kolal, wan gi Kor irrigation scheme. All of those schemes depend on Ahero irrigation scheme. So we are sure that the whole of Ahero irrigation scheme and its environment, Gijok Maluare, biro benefit from this
pump. Bende gikwayo piny owacho mar konyogi e yudo chiro ne ochendgi, nimar masinde ma kamago biro jiwo puro ochele e kidienje ariyo kopogore gi kinde mokalo mane gipuro kidienje achiel nikech midhiero mar oula. Aparo ni jopur nyocha oseikore maber kendo nyoda noti, to tabu manyicha wantiere godo pump ne onego bed ni wabedo godo 4 sama wachako tich, to pump manyicha tiyo gin pump 2 kende. Koro kaka sirkal nyalo medonwa pump achiel ma gimedonwa ni madhi golo pi man malo, onyalo bedo maber kendo waduoko erokamano ahinya ni gima koro wadwaro chiro. Keche pi ka koro wadhi bedo godo, to ochele dhi bedo mang'eny. Bang' sirikal kelo masinde mag goyo pi ne jopur mag ochele ma Ahero kod West Kano, jopur gi koro kwayo piny owacho mondo okonygi e weche mag chiro ne ochele maggi. David Abonyo, Ramogi TV. Dokamana David Abonyo, jalupa jata tije e bad migawo mar thieth mochung'ne timo nonro mag thieth kod lupo e pacho kae Kemri, James Mwaluma, dwaro mondo omi riwruoge mag SAGA oket mwandu e sekta no. Mwaluma koni sirikal kende ok nyal chopo dwaro mantiere madongo uchumi kendo loso thuolo moromo mag tije thurka. Kolose bama Mombasa kinde romo mar joket mwandu riwruoge mag ohala kata cooperative societies okoni sekta malupo kaachiel kod nonro nyalo nyuolo omenda mathoth. Poni oket maino e sekta no. Joket mwandu bende ojiw mondo mi oket mwandu gi e lony manyasani kaka yor mar bero chenro mag chwalo chenro mopogore opogore. Na tunatarajia strategic plan ambayo wameweza kulaunch leo itaweza kuwapeleka mbele kwa miaka 5 ambayo inakuja. Ukiangalia Kenya kwa ujumla kuna hawa young generations tunaita ma Gen Z saa zingine. Hawa wanataka services kwa rahisi na wezi wapata kwamba wameenda kutunga line hapo kwenye benki. Kwa hivyo hiyo strategic plan ambayo imefanywa kama imefanya SWOT analysis na imeweka haya mambo ya ambayo itaweza kufanya services as a products ziwe diversified. Mambo yenye atafanya hayo yote tuyatimize na pia yako katika strategic plan is to make sure that we have infrastructure and innovation in place. Now here I mean also when I talk about infrastructure, I also mean the human resource. We have to make sure that we have motivated human resource and we have human resource that is answered to the need of the customer. See the kind of taxation regime which is becoming more and more very restrictive, if I may say. We also see even people who are in employment, the pay slip is being squeezed so much. There are issues like SHA, issues of NSSF, and many things like that. So on all fronts, yes, we see a membership that is struggling. Kormoja machako koyo machielo chendo ni maro imore hang na kamo kuom ote kamotingo mana ma David Obel ka Kipasi Kanyaduto wachera Mongi TV chopo yo makare gwenge ma Kipasi wachoni odhul kambi okaw mos mage. Jakosege Ochieng wachoni Gashago e kwachoni sirikal uso Bomas of Kenya nikech en bende na ene sirikal kinde mana mago timore. Kaireno otimar Brian Pinky wachoni NTSC buoche kanyamkago mora hinya gi chenro ano kanyo otemara Moses Jakinyozi Marombek. Moses wachoka chacha ni sani en gimo kwayo en mondo Raila Amolo Odinga ochiwne oganda sling 3,000 ng'at ka ng'ato kaka nosingo ni odhi miyo gi kokao ko mar Azimio 6,000 ng'at ka ng'ato koro nikech en sirikal koro en nus mar sirikal omigi 3,000 ng'at ka ng'ato mondo mi gando konyrego e uchumi. Ivanso Yoga Wasonga wacho kachani en bende omora hinya gi chendo seyoro kaka pile gin kanyo gi Rosemary Oyuga gi James Oduge beno kanyo ote mano moore kae gi Mandela Oniala mar Kibiri Ward wachoni ne budho gi familia mare kod mini Christian Oniala kai to wacho kachani Ruto ne gi singo moloyo kuoyo mane dhonam to chopo gi to tame wachoni obedi kung'eyo ni Gen Z rite gana 2027 to kama na Mandela Oguda ka Yesu wachoni ntiere kodwa chendo wachoni wagone Nyasaye kamano kuoma koth mosebedo ka ochwe pacho kare nyoro wachoni pine otuo gi liet madewe ni boko ganda erokawana enyo Oguda ka Yesu hano bende Pastor Ongonge George wachoni ose
giseloso Raila Odinga Stadium. Girito nyasi mar ker koro kik ng'ato kik itgi. Gin girito Madaraka Day Homa Bay County karacho no moso joka jodonge ka gin Songor Scheme Moroni joka Ogai te wacho ni okaw mus mage. Meneno kanyo ote kanyo mo ora gi min pilot mar Ndhiwa wacho ni wan sani waonge wach gin kanyo gi nyar God Mesa gosiepne wacho ni weche gi chopo ne yo makare gimoro ahinya Ramogi TV kuom ni weche gi chopo ne oganda pile ka pile kendo e yo makare mana ka gitimore wakaw yo matin Nyakorom Gajwang kata kamano kwa duogo pod wantiere gi mago mag tuke kabe aneno kanyo kaw yani wacho ni en Aukidibo kanti Ulanda onyisa kacha ni jo ya yani Umasai homora nya Ramogi TV kata wacho kanyo ne gin bende gikaw mos mage ka gintiere boda yo matin oduo kod mago mag tuke ikidhi mabor. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore chiemo mantiere gi nyadhi chiemo mantiere gi mit nyowoyo namni wantiere kod are mopogore wan gi lobster wantiere gi prawns wantiere go kela wantiere gi oyster wadan mondo waket gi mesa wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi garlic butter garlic miolo ne garlic butter be nigi ndadhu ma kende gwenge gi benetiere kod chiemo mamoko maging'ere godo kaimati biriani mahamri magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar. Ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go
materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma oken mana sigand hera. Dongiwanu wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo kidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemani mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Katadoko ninegi luar higa mokalo tim Kenya marwakeni matugo tuke rugby jotugo 7 koni gi koni Lionesses no duogo gi loch kowuok Afrika milambo bang' lo tim mar Afrika milambo points 17 kuom nono e tielo mar 2 mag tuke Challenger Series. Kocha mar Lionesses Dennis Mwanja no po timno kuom tugo makare kendo lero ni bedo ni Kenya no tike thuolo mokwongo biro miyo gi thuolo mar yudo timbe ma ok tek e tielo mabiro. Tok loch Lionesses koro ng'ado tiko mar tielo mar 3 mag Challenger Series ma ibiro bagi boma ma Krakow piny mar Poland e kind tarik 11 gi 12 dwe mar 4. We have been wanting to qualify, and this is us preparing for the HSBC. We fell short last year, but this year the girls decided to play. We are here to win everything. Having won the 2 tournaments puts us in a prime position for the last leg in Poland. The first 4 teams qualify. From Cape Town, only 8 teams proceed to Poland. And in Poland, going to LA will be 4 teams. So being at 40 points gives us an unassailable lead. Klepe madongo matugo e lig maduong' ng'ado tiko matielo mar timbe 16 tuke mag FKF Cup. Klepe matugo e lig ma piny noyudo kalweny pek bang' thich gi oke tukegi. Joloch mokalo Police FC, Gor Mahia, Shabana, Bidco United, Ulinzi Stars, Kakamega Homeboys kaachiel gi Murang'a Seal duto noyudo loch odiechieng' manyoro. Chengeso, Bandari FC, KCB FC kaachiel gi Kariobangi Sharks noyudo loch kendo ng'ado tiko. Club ma Nairobi United nomako thuolo mokwongo e chung ma National Super League kendo nothichoko club ma Tusker FC. Kata kamano tugo e kind FC Leopards gi Mara Sugar nochungi e kore bang' tulo nomuoch e pap e kinde tugono.
Shaban babatiza kwenye makalio. Piga Alfa. So mimi kwangu hiyo nimechipoa sana na hiyo ni rahisi kuliko hii ya leo. Na feel tumerudi. Na feel tumerudi na naweza feel kwa teammates pia na pia club. Riwruok matao tuke adhula pacho ka FKF ochako tiegruok manyien ne jotelo mag klipe. Tiegruok motisi ni FIFA Connect. Mitiyo gode nyiewo jotugo. FIFA Connect en chenro manochaki gi riwruok matao tuke adhula FIFA maluwo dongruok mar jotugo. Tiegruok no manyien ochakore gwenge ma ugwe kendo obagi boma ma Machakos kama jotelo maromo 60 mag klipe 40 noyudo tiegruok. Klipe mapok ondiko jotukgi e chenro makama wito omenda mathoth mar nyiewo jotugo nikech jotukgi wuok nono ma onge omenda michulogi klipe minyiewogi. Nimekuwa nikifuatilia sana kuipata kwa sababu ya akademi yangu, kwa sababu ukirejista mtoto ama ukirejista player atakuwa wako hata akienda wapi, itakuwa una benefit kwa team. Tumekuwa na challenge coach ana train mtoto akiwa 4 years, 10 years, 17 years. At the end of the training, timu kubwa unakuta timu kubwa zinachukua player without the benefit kurudi kwa ground ya pahali kijana ametoka na kusaidiwa. Tuke mag skunde sekondar tamo kuongo e kaunti ma Siaya Noru Mayanga ka joloch biro timo ikruok margi motelo ne tuke gwenge ma Nyanza kapok giyore tuke mag nationals mibiro bage boma Mombasa dwe manyien. Team mar St Mary's Yala joloch tuke mag rugby jotuga 15 koni gi koni. St Mary's bende no bedo joloch e tuke mag handball kidieny mar yawuowi ka skund nyiri ma Nyamira Girls no bedo joloch e tuke mag handball. Skul sekondar Mang'iano thicho oko joloch mokalo Nyamira e tuke mag hockey ka team mar Chinda Boys no loyo Ambira gol 1-0 e finals. E tuke mag okapu mag yawuowi gi nyiri skund sekondar ma Sawagongo gi Ng'ia Girls no bedo joloch koluwore. E kidieny mar tuke ng'wech mag nyiri sub-county mar Rieda no bedo joloch e kinde ma sub-county mag Gemial no ting'o loch e kidieny mar yawuowi. Kanya mwateke chendo ni maru imorenya kwa ramgajwangero kama na hinya kumketera Mongi TV. Hano kanyo Samuel Otieno kaintiere Rangwe, kaito Florence Ketel ndiye Bondo Town Center. Stephen Otiwa mwalimu bora wachoni entiere kodwa live. Kendo sebedo kura nyaka nua chak chendro. Kaito wacho kanyo ni gintiere kanyo gi Trevor Otiwa. Magilungo ni nyethinde gisini principal Elio Doyo Hakonya Jaude Karo nyare Lovelyn Fiza Blessing Sotiwa kod wuode Mano Favor Trevor wacho ni duto gintiere kodwa chendo ni nyaka no wachakiro kama na nyamwalimu Stephen kanyo. Aneno Monica Kumukendo kachagi ote mare kare otistinga ganyo wacho ni entiere Rapogi. Ken Msafi wacho ni an upcoming jofwambo Marienga Olore kaito wacho ni sani an makare gi wuon gi Joseph Nyalenge wodu tende gimama gi Maureen Nyalenge kaya chacha wacho ni gintie Nakuru Kaptembwa wacho ni mos makendo dhine jo skund Kikubi mayamo no kaldo godo gigegi kwayo en ni jogo maodak e kuonde mokio gi kuonde makoth jochwe ahinya kendo wala joywero ji wacho ni giduto gine ni gibedo motang e kinde gi mabende koth machal kamae koro dwa chwe patho ka. Nancy Adhiambo ntiere Alendo Kisumu wacho no sebedo kure chendo en bende Chris Nyakwaro Loch ka huyane ni kacha in bende ro kama nanya kumketra Mongi TV e chendo ni mar Oyimorefi Ita Mzomo mwalimu kanti Malinde wacho ni en tosani mana kanan hemoyueye mos. Eno bende Katiso Tieno wacho ni Kanyamranje Bondo weche gichopo yo makara gin gimen gi Helda Yada kod wuon gi Charles Ojonyo giduto gisebedo kodwa chenro. Eno bende Alan John kantie Kayole kaito sauti kubwa ni kacha in bende wacho ni ntia wendo. Eno bende ote mar Dickens Odhiambo Olo Wuoda Lego Dickens wacho ni entiere Kariadudu gin gi Helen Oriedo Jacob Oriedo kachel gi Caleb to kod Samo Yaya gimora hinya gi chenro. Eno bende ote mar Owino Janabi kantie Masaya wacho ni ng'anyo dwa bede mang'eny sana serikande ni dwa ni koro gitiek ng'anyo masaka sa
mondo mi oganda obed mamor gi sirikal. John Soduro wacho ni entie Eldoret kaeto Deno Japeng bao moja wacho ni entie Game Got Regea. Ayo Miti Shem kiongozi yani kachaka ntie Kisumu Nyakoronga Juang ni kechote gi dhuro kae kama no baeno kanyote mara Jakom Gideon Midega wacho kachani weche gi okbaye kata matin mano wuodo ya moganga wacho ni en gosiepene kamotingo Eric Ondijo wuod gi PS Raymond Omolo kachiel gi speaker mar Siaya Mheshimiwa Jojo Kode obila mangi nyota Jackton Mango wuodo ya makod Nora Otieno wuodo ya wacho ni mago duto gin jogo magisebedo ge chenro ka gineno Ramogi TV marwa en pile bedo kanyo kendo igolo pachi nikech nowacho ne wagoyo mbaka magero ganda kendo mbaka makelo lokruok kachiel kod dongruok e Ramogi TV. Ne loti mono ni weche gichopo ni makare wagoniro kamano aka pilo asebedo kanyo gi loko Lizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Director lungo ni Lady Director Lindsay Simani wacho ne makare gilange tino maber Nyakoronga Juang onere kendo chieng machielo. Riti masane.